mabende nokelo kaachiel jodito mantiere kaikore ne yiero maduong' mabiro nokelo ik moro achiel. Odiochieng' ma kawuono wadatwa ka warango IBC oikore yo machalo nade. Gik mwadhi rango odiochieng' ma kawuono ka mantiere kod jolony kaachiel kod jogo mantiere IBC, wadhi penjogi kendo gima duong' en ni ikruok uchalo nade. Nitiere jolar kom tend piny Kenya, wachak kanyo kod Raila Odinga, osegolo ng'ur mare kowacho ni poth owe ma ok ochopo e yiero kata ok odonjo e yiero ka dipo ni weche moko ok orangi, ka nitiere maling' moko mawacho ni nyalo bedo ni nitiere weche mag kuo. Mano kaluwore kod dito boke mano asomo odiochieng' manyoro mane oketo kanyo ng'ur mare. Kamachielo bende warango wach mar register. Inono ni mane monego bed ni itiyogo. Josiasa osebedo kagoyo siasa e weche mag register ma opogore. Wan mano gi mar buk aching' kaachiel kod register mar lony manyasani, mano mar digital kata electronic. Kirange kanyo kako onego bed ni itiyo kode opogore. Kirango sectors mopogore kendo jogo bende osechwalo ng'ur magi. Kwethno mar Azimio nitiere gig magi wacho ni ochuno nyaka keti e koka yiero ochopi e yo makare. Kagi wacho kanyo ni register nyaka bed mano ariyo masani nitie. Wacho ni register mar buk aching' kaachiel kod mano mar electronic, mano mar nyasani. Kweth machielo mar Kenya Kwanza wacho kanyo ni gima gidwaro ni utigo mano en register mano mar lony manyasani kende. En ang'o miyo josiasa pogore paro e weche makamagi? IBC nowacho ni dhi bago romo kendo kod jochung' mopogore mondo mi gitiek wach register monego bed ni itiyogo. Kata kane ombulu biro, nitiere ng'ur makagi kacha mane nitiere. Commissioners mag IBC bende gitimo tich kaachiel ka jomoko wacho ni nitiere weche moko mitimo ka dipo ni ok ging'eyo. Wan gi commissioner mar IBC Justus Nyang'aya biro miyo waler mathoth e wach machalo kamano. Kata kamano, ka ipenjore ni otese magoyo ombulu ne ochopo kanye, we wawinjane kaka ne wechegi otimore odiochieng' manyoro mago mag ballot kendo ballot papers mane ochopo pacho ka odiochieng' manyoro. Mano report mano iknwa kanyo kod jafwambo marwa Walter Nyambaga mane oluwogi achiel kachiel are romo mane gin go buore Nairobi ka magi chom Bomas of Kenya mane gitwa kod jofwambo. Wanyalo winjane kaka ni giloso odiochieng' manyoro. Ndalo 32 to jo Kenya dhi e yiero maduong' duol mar IBC oyango chopo tese mag luto ombulu e telo mokwongo e piny Kenya. Jakom IBC Wafula Chebukati ne omole paw ndeke ma Jomo Kenyatta buore Nairobi ne rwako pacho tese kowuok e piny Greek. Otese mokwongo donjo gin mago mag lemo mamoko mopogore gi lemo mar tend piny Kenya. Today we came to witness the arrival of the first batch of ballot papers to be used on the election day on 9th of August. We have received in the country a total of 111 pellets, 128 pellets, sorry, of which 111 are for Senate, for Governor 9, and for members of National Assembly 8. Chebukati wacho ni otese mosechopo pachoka ibiro chopi kuonde mag kano ombulu e counties mopogore pachoka. What we have outside here is 32 pellets, which from here they'll now be taken to our national warehouse. And inside the go down, we have 96 pellets, which will also be transported to the warehouse today, which is broken down into Mwingi North, Kitui South, Kitui East, and Kitui Central constituencies. But these are for Senate. Nairobi, we have 2 pellets for Dakoreti North and Dakoreti South. We also have 2 pellets for Wajir East and Wajir West. We have 2 pellets for Embu, Runyenjes and Mbere. We have 3 pellets for Trans Nzoia, Endebess, Cherang'anyi, Kiminini. Otese mag luto ombulu mar tend piny Kenya ema biro bedo mogik chopo pachoka tarik 29 dweni kendo jolar kom tend piny Kenya biro gwel mondo bed joneno. We shall continue receiving the ballot papers between now and the 29th of this month, which is the final day of receiving the ballot papers. The presidential ballot papers will be the last to arrive, and those ones then we shall invite the presidential candidates or the agents to join us on the inspection right from the arrival
by the aircraft up to the loading place. Kata kamano pogruok chalo kagima mienje duol mar IBC ka moko kuom commissioners go owacho ni chopo mar otese go pacho ka ne owachnegi mana ka gisechopo e lapan ndeke ma JKA. Management informed us last 8 p.m. last night, and I informed the commissioners that the ballot papers are arriving. So if there's any commissioner who has told you otherwise, I would like them to come forward. Yes, he got the information last night and he communicated to the commissioners, and today we have received the papers. Even the CEO has commented the same. We have what we call the Project Implementation Committee that is in charge of this process. We got the information yesterday, and yes, we've been able to share with you today, because we got the information yesterday night, and today we've been able to go to the airport. E kinde loso kod ute mag fwambo, jakom mar IBC ne othung kod penjo mondo le tudruok mantiere kinde kod seneta ma Bungoma Moses Masika Wetangula e kod kambi maloso tese piny Greek. I also see an attempt by some newspapers to profile me to Moses Wetangula. I've never sat with an individual to discuss procurement, and I think it's very unfortunate that some leaders can stoop so low to try at this point in time to try and malign the character of the chair. Bang' yangore no otese mag luto ombulu chope pacho ka tielo mokwongo, IBC koro golo chung' motegno ni onge otese mibigo chapa mabalang' minyatigo dero chon yiero. Chebukati owacho ni otese duto mag luto ombulu biro chope pacho ka kokale paw ndeke ma JKA maonge moko manyalo pilore kokale piny libamba ma Uganda, mana kaka josiasa moko osebedo ka fuong'o. Walter Nyabaga, Ramogi TV, Bomas of Kenya, Nairobi. Mano report mane otimore odiochieng' manyoro nyakoro Ramogi Jwang', kendo kaka wantiere kar kae no wacho ni wantiere koda jolony josiasa kaachiel koda bende wantiere kod okil Kamaloka, wantiere kaunti ma Kisumu, mano Green Odera. Ka entiere kaunti ma Kisumu, an wachako kata twak kode ka waduogo e kaunti ma Nairobi mondo wadhi nyime kod twak. Green Odera, erokamano ahinya kuom riwre kodwa e twak okinyi ma kawuono ka watwak e wi ikruok mar IBC ne yiero maduong' mabiro. Nitie weche mathoth mosebedo ka timore deko kata leo mar jogo mantiere oko malaro kom mopogore opogore. Kombe mopogore opogore mantiere kanyo, wanyalo kata komno ma Mombasa, manyaka sani otese magoyo ombulu pok ogo chapa. Kendo nyaka sani nyalo mana miyo chal mar wach. Bende iparo ni IBC oikore ne yiero mabiro. Wadong' mana godiochienge 31. Cleophas, kwang'iyo wach winjruok riwruok ikruok mar IBC timo yiero mabiro tarika 9 dwe mar 8, nyaka wapenjre penjo ariyo. Penjo mokwongo nyaka wapenjre ni to ere mondo wawach ni IBC oikre, nyaka wang'e tich ma sheria ama ma chik dwaro ni IBC otim. To kwang'iyo mano, wang'iyo kisheria requirement mar sheria en ni IBC otim election e yo makare kaluwore gi chike mokal mar katiba marwa kod chike moko mabathego. Koro kwadwa ng'iyo ikruok mar IBC to nyaka wang'in to katiba dwaro ni IBC otim ang'o gang'o mondo kwadwog wang'i ka be giikre timo gimoripo bed ni gitimo kisheria. Mar ariyo, kwadwaro ng'iyo ikruok mar IBC, nyaka wang'i IBC e okang' 3. Okang' mokwongo en okang' mar ng'iyo to be gin budgetary requirements magi, yoregi mag omenda mag pesa mane giwacho ni gidwaro mondo election obed otime yo makare, be ne giyudo budget mane giketo piny gidwaro mondo gitimgo election makamano. Kwowuok e budget kendo wang'iyo preparedness margi ama ikruok margi kalure gi logistical requirements mane giwacho ni gidwaro no ket piny, gik moko kaka security, areas mag security, areas mag transport, wang'iyo thoth mang'eny. To kidok piny king'iyo gigi okang' 3 ma wawacho gi,
ntiere ng'ato nyalo wacho ntiere a sense of ikruok ma IEBC oseikrego, lakini kwang'iyo gik ma wuok e media ma be wagombo no walalre gi jopiny mondo jopiny ong'e gik matimre kaka weche mag logistic register midhi tigo, whether en purely online ama en manual register. Mago gik ma kwa bet piny to nyaka wang'i gi e yo matut kendo waket gi okang' ma sheria wacho ne to ang'o midwaro mondo IEBC otim to oikre e yo mane gi mane eka wanyalo duoko penjo ka IEBC oikre. Kamano. Erokamano ahinya Green Odera. Ang' waduogo iri bende mondo ang' ikonwa ni chik wachang'o gik mage monego bed ni IEBC osetimo kochopo nyaka sani. Kimaki mana gi kanya duogo e studio ma Nairobi antiere kod jasiasa. Weche gi duto mag yiero otendore mana gi siasa. Adwa kini machiegni Recho Molo okinyi ma kawuono e twak ma wantiere go ka IEBC oikore ne yiero. Erokamano Cleophas. Odiochieng' ma kawuono kamano e penjo. Koro ka kori bende iparo ni giikore makare ne yiero kaluwore gi un kaka kweth mag josiasa wan gi mago mag register manyasani ma ji ywak. Nitiere weche mag kuo mag ombulu ma ji lieko. Udwaro ang'o e yiero ma ji ochomo sani? Gimokwongo ma IEBC onego bed ni timo gimiluongo ni they buy confidence with the political parties or the players. Matina ni kaka giikre onego bed ni wan go gadiera e ikruok margi. To mana kaka isewacho iyudo ni gimoro kaka the voters list or the report that was given give KPMG pod nyaka sani otamo gi yango ne jogo eko. To ka onge players kaka the political parties or the candidates themselves tiyudo ka kendo yiero nyalo bet maonge. Omiyo mibadhi nyalo betie ka adiera e process mitimo onge. Nekech tungni ni wapenjo ni to ang'o ma moni miyo wa register to wane mwatimo ang'o wane midhi yierwa. Ang'o ma moni kele inyiso wani bokele mana 7 days to election date. Matina ni tarik 2 kamae e kidhi ketnwa gi polling station. Whereas wacho ni ang'o ma moni miyo wa report ma KMPG cha no wacho. Mondo wambe wabede gadiera ni gimudhi tiyo godo en gimo puodhi. Koro gik weche makamago kelo mistrust e kind the candidates kod IEBC. Mago weche monego bed ni puodho kata kapok ji odhi mbele. Magi nyalo bedo weche moko jomoko nyalo wacho ni gin mana mag siasa midonjore go ne IEBC. En ang'o ma IEBC e kinde mokalo gima ne gitimo mopogore mar keto register no kata list no ne oganda mondo non ka gintiere kuonde gi mag goyo ombulu mopogore gi sani. En ang'o matimore sani mopogore gi yiero mokalo? Ineno kaka weche wachre kata sani nyochi winjo ni voters obedo transferred to different places. Matina ni ng'ato kaka an manager siasa mano se puodhre ni mondo yier. Awacho ni joga ugolo kamone go bed ni gibedie itero gi kama chielo. Matina ni okadhi yudo ombulu kaka naseneno nadhi timango adhi yudo. Emomiyo weche makamago nyaka losa mabed ratiro maketa yanga ne jopiny mondo ng'e ni jomonego bed ni gocho for example Kirinyaga gin jomonego bed ni gocho Kirinyaga. Ok ni kao jo Nyanza itero Kirinyaga kati kao jo Kirinyaga itero kanye Elgeyo Marakwet. To mage makelo mibadhi kata tungni or what kizungu wacho ni mistrust kuom candidates kodango kod IEBC. Mana achiel kuom gik monego bed ni oseketi ayanga mondo jopiny otimang'o one. Ineno ka kendo podi wacho kata wachre sani ni ang'o ma mono timang'o tiyo kata gi gimoro as simple as manual register. Ang'o momiyo betie mapek weche matindo minyalo wacho ni oyo ka nitie kadibede tilafu moro gi Kimskit to wanyalo default kae muatik kata for just accountability even if you refer to the article 81 of the constitution mano wach mani kanyo for accountability processes nyaka ibede gi gima I default on for that accountability or accuracy of the results. Oganda nyalo wacho bende ni en ang'o momiyo ng'uro osebedo kanyo ka iwacho ni oti kod lony manyasani. Iwacho ni nyaka sani kendo kata duon Senator Mutula Kilonzo Jr. ka oloso kanyo kendo kono gai mar Azimio la Umoja ni kikie mondo tigi register aching mar buk ne physical cha. Jotigang'o mana mar digital ni. Nyalo bedo ni pogruok moro nyalo bedo e kinde ma koro duoko osewuok to duoko tere doho mamalo
alafu duoko makamani iyudo ka okiroko kata owito oko duoko mar jatend piny ka dipeni ni kweth machielo no mar Azimio bende osebedo gi paro bilano ni gima kama nyalo timo mago gik mwaseneno kotimre in the past. Yeah, in the past general elections wasebedo gi issues kata koken presidential tiyudo ni member of parliament dhi wacho ni ombulu manogono opogre gang'o gimondikna. To seche moko kata kitiyo gi gik masani, technology masani mwacho ni KIMS kit for identification of voters, to onge richo bet gi manual register mitik niya kawuono Recha Omolo no biro no go kura sama kama ing'ade e manual register, to mano bedo verified kanye e KIMS kit. Nikech ponono ni gini okotiyo nikech en technology, to wanyalo doke karatas chama wachi ni adiera ombulu manogo e polling station makamane gin ombulu 400. To kwang'ie manual register ka begin ji 400 motimango mano bedo cross ni jo mano birango obiro go ombulu. Koro ano kanegi pek manyalo betie ne jo IBC mondo gibed ni gin gango gin gi manual register, nikech this will only help them in accordance with Article 81 of the Constitution when it comes to accuracy and accountability. Nyaka sani IBC pokota mrendo kidhi tiyo gi physical kata mano mar electronic koko ni akanete. Achiel kuom commissioners mag IBC no wacho maler ni court in 2017 no wacho ni mondo gi default kanye electronic. Yes. Koro mano yo magine gidwaro timango magidwaro timogo. Wan wakwayo kaka josiasa, especially kaka jo Azimio, ni onge richo bet gango gi manual register. Nikech kaka giwacho ni kata gisemiwa backup the other time ne gin gi 6 KIMS kit extras. Sani gidhi chiwa 6 per ward. Tadira makende okwano na gi polling stations 6 in a ward. In a particular ward inyalo yudo kata ni gi 22 or even more of polling stations. Koro chiedhni abiriyo okethre. To gin mana 6 kende. Ang'o matimre in such a case? Omiyo kwayo mar ni mondo giti gi gigi internet en gima dhi konyo the process in terms of transparency, accountability and accuracy of the results. Kanye makelie koro okil Kamaloka Green Odera ka intiere county ma Kisumu. Iwinjo to kadhi nyime county ma Nairobi kae ka yudo achiel kachiel. Miwa pachi kotenore kod gima chik wacho jochomo yiero. IBC nitiere gi ting' mane ni oganda jo Kenya oyudo kata oneno nonro magi kapok jochomo yiero. Wacho kanyo ni kumi thuolo mar odiochienge 7 kende kata juma achiel to kae to ji dhi e yiero ben moromo to chik wacho nade kotenore nyaka gi wechegi mag register makorangi miwa sani ni weche makweth ariyo madongo mag siasa wacho sani Kenya Kwanza kod Azimio gichomo kanye ka irango chike mathurka. Erokamano Cleophas. Kapok wadhi mabor adwaro ni awachi gima chik ama chung' mar chik e wach mar register ma IBC oripotigo e yiero mabiro tarik 9. Kisomo sheria ondiko malong'o ni IBC oripoti 1 gi electronic register magin go. Electronic register magin go, mano provision mokwongo. To electronic register magin go ni oripo bed supported ama oripo bed complemented gi manual register. So mano kuma dwaro jowinjowa owinjwa malong'o kendo ong'e gima chik en e wachno. Sheria okrita system moloso register ariyo. Ntie register mar electronic ma oripotigo nikech watiyo gi assumption kila ng'ato mobedo registered as a voter ntiere e KIMS kit ma itiyogo seche ma ji dhigo kura. To sheria no be odhi bo recognize ntiere seche moko kaka gik ma madam wachogo na KIMS kit ama electronic register nyalo fail ma make it impossible ma ok wanyal identify a voter. So that seche ma ok wanyal identify a voter, sheria miyowa fallback. To nyiso wan seche ma electronic register ok ti for whatever reasons, wanyalo dok a manual register. To manual register ni be okowach ni nyalo tiya kode oaya en ngata nyalo biro bobed identified through the manual register.
itiyo mana kode seche ma ok nyal yud jago kura e electronic register. To seche moti gi manual register to identify a voter, sheria dwaro ni oluong agents mantiere mondo sign form mawacho ni seche makama register ni electronic register no okti mane wa identify voter ni through the manual register. Ntiere kata form ma sheria dwaro ni seche ma a voter obedo identified through the manual register, nyaka sign form. Jok ma in charge of that particular polling station nyaka sign form ma yango nwa ne jo yiero adima ne obiro moyudo ka teams kit okti motig manual register to allow them to vote. Gima nyaka wamed wacho kendo gima nyaka wamed dhiro ni onge at any point ma IEBC oyiene bedo register achiel. Sheria kwang'iyo kisheria en ni register ma uripotigo en electronic, to ka electronic no fail ama ka ng'ato ok nyal bedo identified through the electronic register, to ntiere provision mar tiyo gi manual register mondo wabed kura no obed identified mondo o cast their votes. Kamano Cleophas. Mana kamano Green. Kamachielo madake liet wak bende konwa neni kata ka obedo ni oganda nitiere kod ikruok makare, chik wacho nade? Nitie gik moko manyaka sani ok nyal timre, mano ka irango ne ikruok ne yiero maduong' mabiro. Ranga ne kanyo kaka IBC kachiel kod jochung' mamoko. Mananga kele twak no mar ballot. En gimane matimore? Nitiere okang' moro ma kochopo kako odiochieng' makone county ma Mombasa, gino madhi timore kanyo ne Mike Sonko ka iwinjo bura mare manochwalo kanyo. Bende nitie thuolo machielo ni jal machielo inyalo kete kom makamano ma bende rwake e otas mano mar goyo ombulu. Kaito ang'ikono ni jolar kom ten piny Kenya ma bende ne doho kiro wach gi oko ni nitiere wach mar upande mane okochoke yo moro makare. Niwacho ni en tok chik. Bende gintiere gi thuolo mora mora kata mar dhi appeal mar neno ni oket gi otese mag goyo ombulu kata mago mag ballot papers ka jochomo yiero. Green. Erokamano Cleophas. Adwaro na aduokie judgment mar IEBC manokungo, judgment mar Raila Odinga manowuok higa mar 2017. To nonyisowa ni election ok en an event. Election ok en chieng' ma ji dhi go kura no kende. Election en a process machakre from somewhere to rumo gi announcement of results kod petitions so that en a process ok en an event. Gima jowinjo wa nyaka ng'e kisheria, ntiere strict timelines moripotigo seche ma wadil gi election wadil gi weche mag election kaka process. To strict timelines gidwaro ni gimora mora ma jowinjo wa gimora mora ma IEBC dwaro timo nyaka time within a certain time, nikech kikadho kiewo ma sheria oketo to dhi bedo ni i open up a situation ma idhi kelo gik manyalo miyo josiasa ma feel ne election ama nokoyombgi e yo makare yudo yo magi attack go results mowuok tarik 9 bang' yiero. Koro gima nyaka jowinjo wang'e ma jowinjo wa appreciate ni timelines moket e IEBC gi kolure gi kochakre gi nomination mar jopati kaka wan go mag ODM kod parties mopogre opogre bi wuoge nomination bi dhi nyaka gibed gazetted. These are timelines mobedo recognized kisheria kendo okomi IEBC nafas mar kalo timelines go unless timelines go obedo lifted ama obedo carried out omigi nafas gi court. Koro gima nyaka wawinj mokwongo ni timelines go gin timelines ma ng'iyo gimora mora report team within a certain time mondo omi election obed election makare.
kwowuok e timelines kata ka wadok e weche kaka matimre Mombasa gi, ntiere cases moko ma pod obedo filed ma pod endelea, to waneno ka ballot papers osechako bedo printed. Seche ma ballot papers bedo printed gi, nyak wang'ene kidhi e court kaka wan jok moti e court gi, ntiere cases man obedo filed mag IEBC kalure gi weche nomination kod gazettement gi, court osemigi nafas mondo yalgi e yo mapiyo. Kose yalgi e yo mapiyo mondo judgment odonji machon mamiyo IEBC nafas mar printing these ballot papers kendo medogi e yo makare ka court owacho na oripo yien ng'ane kaka Mheshimiwa Sonko noripo yien Sonko chung, miyo IEBC nafas mar printing ballot papers go. Kendo ibiro neno strategy ma IEBC ose adopt sani na areas mantiere cases ma pod dhi mbele e court, oket printing mag ballot papers magi into schedules mondo by the time ma court golo ng'ado bura to yudo ka pok ochop ni jogo, koro ntiere nafas mar soyo jogo mondo ballot papers gi obed printed in time. Gima nyaka wa appreciate en ni process moket gi ama timelines moket gi gin mar making sure na kila ng'ato owinje ama onen ratiro mare obedo respected, but two, ni the election process en free and fair to en transparent kaka chike mag Kenya malure gi weche elections go dwaro. Kamano Clefas. Erokamano ahinya maduogo e studio ka bende mondo mi watudre kod Rachel. Ineno sani ji ochomo yiero kendo nitie gik mathoth monego bed ni irango mondo bedie yo moro makare. Weche mag ballot gi ne gidonjo e thuru ka mano tielo mokwongo mano kel first batch mano ting'o mag komono mar senator e counties mopogore ka itemo rango kaka gintiere kanyo nyaka kombego mag governor bende pod gimedo donjo e thuru ka nikech county moko bende pok oyudogi kata kuonde chung'o bura moko pok oyudogi. Siasa mosekwako weche gi duto kendo Wafula Chebukati kane yujo weche manyien nowacho kanyo ni en onge kod winjruok moro amora gi jasiasa kotenore kod weche gi mag goyo chapa mag ballot boxes. Un kaka jogo mantiere kweth machielo, en siasa mane madonjo diere ka? Nyalo bedo ni kaka ne lar komten piny Kenya William Ruto ne wacho dichieng' manyoro, nyalo bedo ni jo Azimio osegamo koyo e ng'wechni. Erokamano Cleopas, kapok awacho mano we awache achiel kuom gima ne okil wacho. Jowa moko ineno kan nyocho dhi e court kendo nitie case manyo bedo ruled, to noko wacha yanga ni mondo jogo okete oboke mar the other presidential candidates mondo okete oboke mondo gin bende dhano yiergi. To gima jopiny bende onego ng'e nadiera makende chik gi noket chon, ok nyo ketgi ne 2022 election. Omiyo gima dwa her ni ka ng'ato oseyangre nodwaro noyiere gi jopiny mondo ong'e chike madwarre kata kapok ochopo. Nikech chik mar ni onego bed ni kata iyudo iluongo nango IDs mag ji from the 24 counties. Mago chike manyocha nitie. Ok ni nyo ketgi nikech jogi gin jo independent. Mondo dhano chak wacho ni oyo IBC ng'iyo jomoko ni otegno molo joma moko. Magi chike manyocha ni oko kanyo kendo jowa gi duto nyocho ng'eyo ni monda bed as a presidential candidate onega tim achiel ariyo adek. Monda bed kaka a member of parliament as a candidate ntiere gik ma IBC dwaro na timra nade nyaka atim mondo eko dhi opuodha kata kopuodha gi party mara to gibene nitie okang' magitimo maging'iyo. Omiyo wan kaka jopiny onego wabed joratiro ni wadwaro gima kama ok ni watugo kaka litna ni ng'ato kaka Okuru Okot mong'e chik ong'e maber ni chik wacho kama to wacho ni an ok adhi balo gi chik mondo kochopo mbele kacha tadhi e court. Ok en wach maber nikech kidwa yangri ne jopiny kara integrity test mari ni kanye, nikech onego bed ni ine ranyisi ni wayie gi chike mosekete piny ka kendo wadhi luwogi. To kaduoge wach mar ballot papers gi kaka wachre, yes, IBC osechako kelo otese already. To ginyiso wani weche gi dhi mbele kendo gibokelo gi odiochienge mopogre. And even the presidential one will be from 15th I think to 29th or something like that. To bende
gima ber ni giyie ni wanyalo dhi kucho mondo bende wang'i ang'o, wang'i kaka gigi loso mondo wabed godo gadiera kata giyie. To wan kaka josiasa ineno kanyoro gin giwegi gichako wacho kaka commissioners ni aoyo wan ne ok onyiswa wechegi chon. Koro mago bende miyo waluoro ni kamubete kaka commissioners une monego bed nunyiso wania chike nwaluo maber kendo wasewinjre ni gidhi tim kama kama. To chopo kendo kama un wegi muchako wacho ni oyo wabe gigi wawinjo mana ni gigi timo ikelo. Koro mago bende kelo koyo ne josiasa. Emomiyo winjo ka nitiere tungni moko ni oyo to be print gi maber ka un wegi u doubt the process manu sechako. Kimake mana gi kanyo koro moge jwang penjo pod thoth kendo nyaka sani ka iwinjo kanyo nitie jogo ma wacho ni koyo magigamo luore kod yie makoro chal kagima lal e kuom duolno matayo yiero mapacho kamano mar IBC. Penjo makamago duto wadhido thuolo mar twak achiel kachiel kod commissioner mar IBC mabende dhi donjo e studio kae mana bang' yweyo madundo makao sani. Green Odera kantiere county ma Kisumu. Awanga duogo iri mondo ikono ni nonro mag dhano, nonro mag jo Kenya orit gi e yo machalo nade. Kacha wantiere kod weche mathoth mago mag data protection. Bende itime piny Kenya ka. Iwacho ni nonro mari mar ID onego bed ni golo kendo itiyo kode weche mag siasa. Ng'ama dong' kode tiyo kode yo mane. Wakao yweyo madundo ka waduogo wadhi nyime kod twak. Bende IBC oikore ni yiero maduong'. To wan jopiny wantiere gi ting' mane. Kik idhi mabor, chenro pod en mar mbako romo. Be ing'eyo ni kong'o kawo dakika 6 kende mondo chak loko bwongo? Gik masiko timore e ngimane miyo bedo gi penjo mang'eny. An anyalo timo ni gima rach ahinya thapki. Nono anyalo bedo jasiki maduong'. Kabe onyalo bedo gi mor e ngimane. To hera ma en go kuom joode miyo otemo umogi gi yore te. Ing'e ni kawuono thapki ochako miyi ngima machielo. Akwayi ni ikonywa wate. Thapki wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 e Ramogi TV. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile alia juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Be injal molap dogenda onela roko moro ma siasa to dwala lusira mari e yo makare e nengo moyweyo. Ornwa email e ramogiSales@rollmedia.co.ke kata yo atol ne Moses namba mar 0725414032 kata ne Nicodemus namba mar 0728598945. Here the culture is barefoot. If you want to work here, you barefoot. If you don't want to barefoot, you can't be part of us. That's the culture. But if you go out of here, it's your choice. The earth has what is called an electrical pulse. This electrical pulse is what our body sinks into. And when our body sinks into this, we are able to optimize health and wellness. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital.
Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Nyakora Mogejwang machiegni wachonwa kama ne yweyo matin kendo waduogo ka. Ote SMS line wa marabe podo ya okacha. En ariadeka 600 ka bende ngobire county mari mondo winj pachi kotenre ko twako kinyi makawuono ka IBC bende ikore ne yiero mabiro mano dwe maraboro tarik 9. Odiochieng' makawuono dong' mano odiochienge 31. Ikruok chalo nade e county ma Kisumu kapok aduogo e county ma Nairobi ka wantiere gi Green Odera kapok odhi yiero e yweyo ne apenji kanyo wach mar nonro mag oganda chik wach ang'o to bende kane gigi duto iketo kaka achiel kuom gigo ma jochung' nego bed ni bedogo mano pande ma ichoko kowuok e counties katin to mano 24 chal mar wach en mane ka osetim kamane wacho ni odhi ataro mar chik e kindegi duto makoro jolar komten piny Kenya mamoko koro dwaro ni mondo oketgi e listi mar jogo madhi chung kendo jogo madwano bede utese magoyo ombulu yiero mabiro. En ang'o matimore to chik wacho nade kotenore kod weche mag choko kipande oganda kawuok e counties mamoko? Erokamano Cleophas. Kwang'iyo sheria especially e weche mar dwaro ni jachung' machung' e kom mar ker mondo obed ga certain number of signatures kowuok at least 24 counties, nyaka wapenjre ni to dwaro mar chik ne en nang'o. Dwaro mar chik ne en ni ng'at machung' president nyaka bed ni osechopo e some level of popularity, yani ochope okang' moro ma ji ong'eye ma ok en ng'at ma en luor moro mano mi kom mar office mar president no mondo ichop e level mar ni ijachung' nyaka ichop e level moro na iseng'eri e level ma okang' ma malo e at least half of the counties mantiere e piny mar Kenya. So the rationale ne en ni mondo wayud rachung moro mar geng'o jok manyala chung ok glengo mar kalo mar winning the presidency to mar mondo gichop dwachgi ma kende. Koro chik noketo okang' mar mondo ichung' e kom mar president nyaka ichope level moro ma ntiere some level of seriousness eko opuodhi kaka jachung'. Mar ariyo to kwadok kata e level e sheria moko ineno ka ng'at ma chung' kom mar ker idwaro ni obed ng'at ma nigi teko moro ki omenda to ng'at ma nyalo achieve level mo owuothe counties 24 moyud signatures mar at least 2,000 people per county nyiso a level mare mar yuto ama mar mobilization of funds be osechopo a level ma ok nyal bedo ni en ng'at ma ofilisika. Koro king'iyo sheria nentiere dwaro mane sheria no dwaro ni ochop tema no ochopo. Jok ma pingo sheria no sani gin jok ma oseneno kanok gigoyo kwandgi maber to koro gidwaro yo mar chopo donje ballot gi backdoor. Kawe example mar Mheshimiwa Ekuru Okot. Mheshimiwa Ekuru Okot ne en part of jok mane obet piny kiloso katiba ma wan go sani. In fact, contribution mare nini mag elections gi these were magine gin dwaro mage mane gine jok manodhiro. Omiyo ng'at malokre sani kosechope okang' ma kura osechope kendo yiero odong' gi ndalo matin ni mondo challenge that provision mar sheria no wacho ni sheria no rach en ng'at ma ok en gadier kuome to kendo ok en gadier
kuom jopiny wegi, nikech mae ok sheria mano kadh higa mar 2002, ma ok sheria mano kal 2017, mae sheria mano kal 2010 kane wakalo constitution manyien, ma en sheria mosebet ka ji kila ng'ato nene kendo ng'eyo ne entiere for the last over 12 years. Omiyo ng'at manyalo pingo sheria no sani kawacho ni ok en yo makare ama okelo discrimination moro, en ng'at ma onge gadier kuom jopiny kendo onge gadier kuome. Odwaro yo mar mondo ring ochop go e ballot ka okoringo sheria ma ok meet requirements ma sheria dwaro ni omit. Kwadok e weche mag privacy mag data, mae area ma pok owuok oko kabisa, kendo ng'eny ji ok ong'eyo kaka chik orito misuse mag data mag ng'ato, kendo nitiere sheria ma osekadh mang'eny ma miyo ji arita kuom gima private kaka ID number. To mae wach ma waneno ka wuok kuom josiasa mane owuok bokelo numbers moko mane gikawo ka ok gi obtain consent mar jok mane gikawo kuom gikawo ID numbers ba gitiyogo ka ok ginyiso jogo gima itiyogo, gima gidhi tiyogo ID numbers no. Kendo waneno ka shida no oluwowa nyaka e party list. Seche ma ji ne register party members, ne gikawo IDs, josiasa moko nokawo IDs moko bo register ji e party gi koko penjo ama koko kwayo permission margi. To waneno ka shida no oluwo gi nyaka kwadhi e nominations, muwuok e nominations, sani wakinde wayalo cases malure gi use mag private information mag ji without their consent. Ntiere jok man noso e party ama nogole party koko kwagi permission margi. Omiyo experience mwasebedo go election ma wantiere ni mwadhi e mbele ni osipuonjowa kuma loopholes mag sheria nitiere kod gima oripo wa push mondo wabunge maloso sheria ong'i loopholes go mondo dini. Kamano Green Odera ka nitiere kaunti ma Kisumu. Koro penjo go duto ma oganda osebedo ka penjo. Koro wantiere koda commissioner mar IBC Justice Nyang'airo. Kamano kubido thuolo mar biro kendo riwre kodwa twak maka mang'eni buche thoth, kendo wakwai mondo iriwri kodwa kendo ka nitiere penjo moro amora mantiere chenro kama imed mana duoko. To penjo mokwongo machako go sani en pogruok mane mantiere sani ma oganda osebedo ka neno kendo ma osebedo ute fom pogore pogruok mane mantiere mar paro kata mar tich e yo mar commissioners mantiere mano mag IBC. Erokamano Cleo mos ahinya adeko. To kaka ing'eyaga ok adek ga meetings, to buche thoth sani wachako moko kinyi chiegni saa 12 to yware matin atimo mos ne abiro modeko. Pogruok to onge, mano adwa ng'isi, to pogruok mar paro mago to nyaka bedi kamoro amora kata mana ei ot. Iyudo ka jomoko wacho ni an ok adwar ma an apogora kodu e mano, to koulo ni koro kubed joot, uloso mana e odu kanyo. Aparo ni iwacho wach mane owuok nyoro mar biro mag ombulu. Mokwongo adwa ng'isou maler ni an awuon nadhi Greece kendo nadhi nyaka Romania kama gigi igoye. Otese mag ombulu ne ochan maber kendo chan maber kabisa gi jogi ni gine jok mane kane pogruok mar yiero odhi marach in Nigeria, gine jok manokonyo Nigeria within 10 days. Gin professionals, gitimo tich maler. Kane wadhi kuro ne gikwayowa yieuru mondo miwa thuolo mondo wachak oro otese mag ballots tarik 21 mar dwe mar 6
madumara uchiel. To nikech giwacho ni gigie ni thoth milion 130 gi wiye gin tons mathoth mag ombulu. Gigi biro kawowa ndeke 17 mondo okelgi. Ka utimo gigi modeko, to wabiro deko gi yiero. To kwadwar ni mondo waketh yiero mar Kenya. So ne wayiero project implementation team. Madhi kocha gin staff magwa, giwuoyo, giloso, ging'iyo, kendo ging'iyo kaka gigo olosi kendo bedo packed. Ne ginyisowa, ma bende ne gitimo kata nyaka dry run. Maeni e kaka watimogi. Odiochieng' kodiochieng' machine ni biro kelo 5 million mag ombulu. Koro wach gima notimore en ni jo implementation team ong'eyo ni kare gisemiyo jok magoyo gigi magoyo ombulu thuolo mondo chaki mondo orire gi the time. To wan to ok ging'isowa. Koro ka jakom wang'isowa nyocha gotieno ni ong'isa sani saa 2 sani by jatelo ma ochungone operations mane jakom mar wach mar implementation committee ni. To ng'isa sani to kiny wan gi meeting bende Hilton. Koro kare gima watimuru watiek mar Hilton ni kato jomoko dhi kocha to jomoko dong'. Koro wan bende wapenje ni to jakom gini ng'isowa sani dak ni ng'isowa chon. Temo wacho ni an bende koko ng'isa gini sani, the implementation team ong'isa. Ne waromo gi part of that implementation team man ne waloso weche wago. Onge pogruok ei commission, pogruok en mana ei paro. Pogruok en mana mar paro. En mar paro ni gini ok onego tim kama, wan wawegi ne wawacho ni gini ok unyal timo kama, jakom bende wacho ni gini wich kuot, koro watimuru nang'o. Chieth to se muono dheru. Gigo te mantiere, koro wacho kanyo weche koro osebedo matek. To gigo te kama gintiere, commissioner, ketno ne ler. Pogruok mar paro bende usebedo go ni register mane ma itiyogo. Nikech sani koro wayudo wach ni gimomiyo wadwaro IBC koro wacho. Gimomiyo wadwaro ni kata manual cha bende otigo. Digital kata electronic ni bende otigo. Kweth mag siasa bende ni kache gi weche mopogore opogore. Wasewinjo nyaka weche ma koro wachre ni jogo madwaro physical gi mano manual kachiel kod mano mar electronic giduto gidwaro chenro magi. Pogruok mar paro bende osebedo kacha koso te wache mana dichiel. Wawache dichiel niya. Green Odera owuoyo maber kabisa kendo Green wacho niya. Chik ema chiko IBC kaka IBC tiyo. Dwe mar 8 higa mar 2017 aparo ne en tarik 4, the appeal court nogolo chike wachno. To nogolo chike wachno nikech political parties nodhi e court. Kendo kane wacho niya, yiero mar 2017 wabed gi digital. To jomoko wacho niya, wabed gi physical. Bas koro ka appeal court nokelo wachno to kele ka it was already late. To negi wacho niya, the primary source of identification ming'iyo go ni ng'at manokawo ombulu chieng' cha e ng'at madwa go ombulu kae oket lwete cha mane jio manokawo. Kose keto lwete to nyinge wuok, details mage wuok. To kadipo nikech en tich kata tich mitimo gi lweti samoro mae ni onge ok wanyalo yudo print ma nikech gin apar. Koro gima watim
identify gi gimiluongo ni alphanumerical. Koro ikawo kipande, namba kipande mari temi keto to golo pichani to gi details magi mag ID gi chieng' nyuol kato imi ombulu. To sama pok omi ombulu ifilo form ni ng'ani eni wa identify through opande. Political parties mantiere kanyo bende agents mage sign ni ng'ani oyudi through this process. Iwinjo mano? Mano step maradi? Marariyo. Step maradek en ni kare gini chalo gima mashini ni machalo gima ok ti. To wan gi 2017 ne wan gi 3 extra machines just in case ni gini ok ti maber. To ikelo achiel kuom mago. This time wan gi enough ma anitiere 6 auchiel per ward. Mano bende inyalo kel tigolo gine, igolo flash disk. To flash disk no en manying mar physical register cha okaw to keti e iye kae. Physical register to gi digital register gichalre. Achiel en ni en kalatas mogo koro ket kae. Koro mane pogruok. To en the one mantiere e flash disk kae ni. Koro yore nitiere mane koto ng'isowa ni mondo watigo. To ka koro tamore chuth mane poko tamore ne en voter identification machine poko miwa problems. The only thing mosebedo kamiwa problem en BVR mar gine cha mikete lweto mindiko go ji. To mar identification poko miwa. One gi 6 machines matiyo. Physical ji osetiyo go marach jothurwa un bende ung'eyo. To ema wawacho ni yawa ka wadwaro ni mondo wabed gi yiero maler ma ji wacho ni gini to ler, gini to wuok makare, wachomre tir gi digital. Digital ni mondo kwale obiro bedo matek nikech ng'ata ng'ata momi ombulu to nyinge nyaka donj kae. Kendo Supreme Court oikore mar ng'iyo wach ni eni. And waseng'iso staff magwa ni kantiere problem, mistake magin giwegi gine magi create, magi miyo ji ombulu ma oko kadhe yo maler, to gin giwegi gine magi biro duoko wach ni eni e court. To aseng'isi ni gine marariyo cha, identification marariyo cha, wenge ng'iye koro. Nika oyudi through ID to kata political party agents koro bende nyaka sign a form mantiere kanyo. Omiyo wan gi adieri kendo gima wawacho en ni wan wadhigi digital, kato wadhigi identity card, kato wadhigi machines, Kim's Kits machines. To kakoro tamore chuth wa print manual bende wan go kaini. To kwa bitiyo kode nyaka koro kwa rusa through the returning officer nyaka commission ni gini okethore chuth. Mara ng'wen court jomoko terowa e court e wachni. Omiyo kik wawuo mathoth ahinya. Kamano. Koro court ni warito. Ka court owacho ni tiura tuya gi physical. Mane mwabiro tiyogo, wabiro keto ne jopiny, tiuru gi gini. Kata kantiere weche matendre kanyo gi kuo, nikech iwacho ni digital cha kwalo tek. Manual ka nyalo bedo gi chochi mora mora ma bedo ni beniteru e doho kendo e weche motendore kod kuo. Recho molo ni ka ochung' ne odhi lose lojo siasa e weche makamagi intiere gi kiawa mage mana mapiyo kapok odhi e kaunti ma Migori. Erokamano. Commission owacho maler the process gimomiyo
gineno pek kata onge yot ahinya e tiyo gi manual register. To an kaka jasiasa, the whole idea mondo wabed gi manual register is to enhance credibility of this process, the exercise itself. Matiende ni seche ma voter donjo cha, to ki cross ni ng'ani odonjo ka, to dhi obed identify Kimskit. Nikech Kimskit is also prone to hacking. It is possible. It can be hacked and the figures manipulated. Mano nekech my technology omiyo gima wan wakwayo kaka josiasa, especially kaka njazi miyo. Jatenda gima omiyo wakwayo ni manual register must be there en manania for the credibility of the process. Ka ng'ato sedonjo kacha mitik nyinge ni Recho donjo, go and identify Kimskit and the process continues. Matiende ni kwa tieko voting in the evening at 6 in the evening. Koro wacho ni ji 500 biro go ombulu kacha. Crossing chande bende gima 500. Kimskit jabe wachango 500. Mano is the transparency level mwadwaro. Waonge gi kiawa moro e wechego. En mana ni mondo the process. Wakelo commissioner oduoke penjo marake gi kapok adhi kata Migori. Nikech wacho ni nyalo choch weche molos gi lony manyasani ma samoro ni mane mbui. Recho, with all due respect, we mondo giwa puonjre kae. Yes. Okonyal bedo hacked. And offline. Okay. Onge gimora mora ma omakore kode. Okay. En gima itiyogo kaka simbi. Idwaro nying ng'ane kae. Te igoyo. Oko makore gi any Wi-Fi at all. Bende oko makore ge other communication channels. And offline. Omiyo onge ng'ato manyalo hack gini at all. That's what we made sure ni biro timore. Mana kamano wacho ni onge jal manyalo chopo kanyo bende ma tim weche go jonjore mane mbui onge mbui mano mwacho mano mar manual matiyo kanyo e yore go mag ng'iyo jomage marago ombulu. We warangane gik ma mana ka wae county ma Migori to wanyalo winjo pachino matin alafu wadhi mana county ma Kisumu. Mana kuyo no mondo mi waring mana county ma Migori. Okay. Mana ka wadhi county ma Migori waduogo to wawinjo pach commissioner kotenore kod weche giduto mag ikruok ne yiero. Bende gikore e county ma Migori Juma ketwa ne chal mar wach bende jo Migori oikore ne dhi e yiero kaka IBC bende timo ikruok ma opogore ne yiero. Juma. Erokamano awinji makare ka wuok e county ni ma Migori ka bende nyaka sani wang'eyo dong ndalo 31 kende koro piny Kenya kodhi yiero maduong'. Penjo mopogore sibed ka igolo kod oganda ka otende kod ikruok mar duolo mochung' ne yiero kaachiel kod kiew e pacho kae IBC. Oganda mathoth piny to be duolni bende dhi timo yiero no e yono ma oyanga. Okinyi makwuono wantie kod ogo mag oganda modwa ng'eyo nyaka sama wuoyni gino wuon begeno ka duolni mar IBC osketo ikruok makare ma otende yiero maduong'. Adwa ni miya thuolo achiel kachiel mondo ka tudra kod moko mang'eny to pachgi gineno nade ikruok mar duolno mar IBC ka otende kod yiero machal koda mae. Adwa ni mondo ichori machiegni ka mondo achak kod ani chakna gi nyingi to wang'eni nyaka sama wuoyni wachiegni dhi yiero do ndalo 31 kende. In kaka jogo mantero wakeno ratoko mag oganda be duolno mar IBC uneno koseketo ikruok makare motelo yiero mabiro ni? Erokamano, an nyinga Dr. Tobias Ogola, an chairman mar Migori County Civil Society Forum. Kaluwore gi penjo mipenjo no, preparedness kata ikruok mar IBC ok wang'iye from the local level ka, wang'iye from the national level. Nikech gine magi trickle down problem wayudoga down here. So kanitiere wach moro mobedo raised gi jo parties kata aspirants madwa bedo kwa kombe mopogore opogore, then wechego gine magi kelo ga shida mwalo ka. To nitie weche mosebedo raised, achiel kuomgi en cleaning of Kimskit. So Kimskit nokelonwa shida 2017. To the same Kimskit emwadhi tiyogo to aspirants poko mi thuolo mar inspecting Kimskit go mondo ging'e ni gik mane richo gi algorithm mane okete gigo poko gol, then pod wadok mene problem mane wantiere cha. Koro unpreparedness of the nation up there is unpreparedness of the county. So mwaloka wandiko mana clerks, wandiko mana officers matindo tindo ma konyo the process of an election. But the real issues ni gimalo kocha. I can specify wacho ni
ka jatend Azimio owacho ni odwaro manual register, onego interrogate ni ang'o momiyo there is a need mar register, manual register. Gimomiyo that thing wa agree kode en nikech waseneno problems manentiere Kimskit, maka onge alternative verification method, then nitie gima gi hide into those Kimskit. Anya wacho categorically niya, Raila openjo ni ere kaka wadhi neno kaupo ni uluoko Kimskit, ugolo algorithm and things mano complain ni nitiere nyaka vifaranga vya computer mano seketi negi kanyo ma they add automatically according to app mane giketo kanyo no. If that is not cleaned, then pod one gi problem. Emomiyo I call for IEBC and the team, kaka representative of the people of Migori civil society, please adhere to the request mar aspirants, because Gimagiwacho can either put Kenya in peace or make Kenya go into turmoil. Kamano akaw pacha ng'ama chielo adwa ni chak na gidi kwane nyaka sambuel in kaka ing'iyo ikruok mar IBC bineno ka gikore mar timo ombulu mar yiero maduong' mar biro higani. Erokamano Ramogi TV, an nyinga Dorothy Minyiri, to ikruok mar IBC abiro wacho ni pod okoriere tir. Kalure gi gima my counterpart wacho, I'll take on the other part and talk on the transmission of the results. Results samosekete tallying center, chopo kuma tallying timore e headquarters Nairobi. To nyocha kano team testing, there were hitches. To hitches gi, IEBC is not coming out clearly to tell us need to be hitches gi, begi seloso gi. Koro transmission of these results, ka okotimore yo makare, to mano pod biro mana break Kenya. It will not make Kenya into one. It will still break Kenya. So, kaka no wacho ni everything will depend with the headquarters. At the county level, onge gimwanya timo, because tallying timore county to bedo transmitted to the head office. Koro the head office mar IEBC has to do something tangible so that Kenya be in peace. Mogi kore kabane no ka kor gwen kan yiero ga karende matimo weche gi mag yiero. Samu wacho ne male monego ng'e ahinya to piny ka ichendo mag yiero jogi chendo kata mag puonjo oganda ka otende kod yiero mabiro ni chalo nade. Erokamano Ramogi TV, chenro dhi mbele kendo this week Tuesday, new clerks otimo interviews, the POs are going through trainings, and korka county level ka to things are working on well, weche beyo ka. But ndiko clerk pok naneno kokelo tulo, ndiko PO pok aneno kokelo tulo e Kenya. But gima kelo tulo gin gik matimre nade miloso from the head office. Emomiyo wawacho ni IEBC head office nyaka clean its house. Erokamano akaw pacha ng'ama chielo adwa ni wakaw thuolo machuok ahinya in kaka japiny kata ng'ano mantikeno ratiro mag oganda kipimo giga mokalo kata higa mar 2017 manitimo kod higani ikruok mar IEBC chalo ni nade sani? Okay, gi nyinga an Samuel Odhiambo Migore, an achiel kuom joma ochung' ne weche mag johala e Migori County to be watiyo gi civil society. An adwa nawach ni kaluwore gi ikruok mar jo IEBC e ombulu mwadhini onge pogruok ahinya maneno ka nitiere nikech cases mane nitiere manobedo rest mane kelo eyebrows taneno ka pod nitiere moko manitiere nikech mokwongo the register midhi no tigo do mae momiyo wayudo ni nitie joma insist ni nyaka register tigo manually nikech the game kit can be manipulated. No wayudo cases mag jomoko mane nitiere mane ni e nying mag KMs go mane jomoko manosetho ne nyalo gocho at the same time so onge gima nyalo nyisowa ni gigo osegol gi ka ok obedo ka register the KMs ok obedo cleaned. And apart from that, nitiere things ma wasebedo ka waneno kata from the aspirants mage wacho ni nitie some people ma wacho ni gin kata jomoko yombi to ok dhi land gi. Maybe samoro ging'eyo gima dhi nyime, omiyo wan kaka jopiny wawacho ni mondo jogo come out mondo ginyiswa gimomiyo jogi nigi confidence ka giwacho kama nikech ombulu en ma japiny kendo jambulu japiny ema cast ng'ama odwaro. To ka ng'ato nyalo wacho ni kata de ng'ano yombi to ok dhi yiere. We saw there's a last election ka nitie jomoko manoyombo, the numbers ginoyombo jomoko, especially the cases mag gubernatorial post ki compare gi ombulu manogo kata mag senator and even MPs ne ok gitali. Koro mae momiyo pod wabedo worried. And another thing, there was something manuwuok oko ka mane waneno kokete ayanga ni nitiere papers moko mobedo printed from the maybe from the company manomi the procurement mondo tim gigo to giwacho ni wayudo ka nitie jomoko miwacho ni diaspora ginyalo be ni nyalo ti kodgi mondo mi okwal godo ombulu nikech ka gidhi gigoche pinje ma ok Kenya ka to ombulu go nyalo bedo ferid ko bedo ni gibedo printed more than gimonego bed ni itimo ne japiny.
koro miyo wan ne wawacho ni nyaka level ma wan go kani wadwaro ni jogi eri ka gindiko to gindiki ji moriere nikech an gi query kata mane ndiko POs and DPOs why ang'o miyo joma osebedo ka tiye ma gidwaro why can they bring another new blood joma osesomo mane level manyiso nyiso ni jogi samoro ging'e kaka gitiyo kodgi ema miyo gidwaro the same people ne manyaka nuo koro ato to kanyo ane ga query nikech ok wanyalo wacho ni kata mana kati level ka ni piny bere ka ok kamano to mane wach man go erokamano wakaw pach ng'a mogik osegol paro kaluwore kod ikruok mar IBC in owuon bende nitie kabineno ni wang'ni to IBC beto temo mabende nyamiyo yiero ni obede yono makare kapok ikona gimiparo nego losi kapok wadhi e yiero ni. Erokamano an iluonga ni Titus Orwa. Titus Orwa en Secretary General mar Migori County Civil Society Organization Forum. Penjo maja lendo penja no this time round to en mana ni jo IBC gitemo nikech the other time kane wadhi election kata mana commissioners their number was not complete, but sani nitiere the number is complete, ginyaka gi CEO margi. Koro in terms of preparation, anyalo wacho ni at the national level, they are giving us impression ne at least they are ready to work, except pod nitiere some body language mwanene at the commission level, chal ka gima ok gi ti kanyakla. Koro wan kaka civil society wakwayo ni mondo gi ti kanyakla, ka nitiere kendo wadwaro ni every week gibed gi program ma Monday, Wednesday and Friday gimiyo the public update mondo mi gi reduce the pressure and gi build confidence the public. Update no is very important. Koro kaka jo civil society ma Migori IBC to poko bedo properly prepared for this election nikech ango tiare gine magi se create crisis kakoro sani ema recruitment selection process mag clerks midi tigo de yiero poko ndikigi poko terigi for training bende kata mana rehearsal kaka gidhi conduct election poko tim, but these are major steps mawinjore be ni timruok nade etimo mondo ka gidhi yiero kata gin joma dhi timo electoral management gibed ni they are now perfectly placed mondo gi manage the election. Wako right now odong ndalo pura dek joge kata mana ginene poko ng'e ni gin joma nade recruitment process koko chakore already they are late. Koro ang'o momiyo jo IBC bukore chako kelo crisis kama crisis ok owinjore be ni bede. So what demand ni this selection process mag polling clerks trainings marge and rehearsal before poll nyaka team countrywide to build the confidence of members of the public. And then lastly, Migori County is a border county. The issue of any other immaterial made towards election manyalo donjo through Migori ka wadwaro mondo IBC ma Migori o confirm ne members of the public ni gima kamano ok nyal biro timore nikech ma ok nyal kwayo jo Nairobi to gine magintiere ka jo IBC ma Migori ka they are not even involving other stakeholders. I'm the Secretary General of Civil Society. Poka winje kata any meeting magedwaro ni mondo gibede kodwa kaka stakeholders. So we are demanding ni they engage with all the stakeholders fairly mondo public obed gi confidence election mwadhiene. Otherwise, thank you. Erokamano mago mokum pacho gara kabeni wijo ka giywak ni kata pasi gi okose bed ka enywande chen machal kod mae kabeni gombo margi eno nywand pachgi kendo yiero mabiro ni otime yono mar kwe. Mano Jojo makantiere county ma Migori wagonero kamano kom report makamano anwa dhi bende ir Green Odera to kapok wadhi ir Green Odera nitie penjo mowuok e county ma Migori makora dwani commissioner mondo duoki ka wantie achiel kod Rachel Molo kod Green Odera mantiere county ma Kisumu. Commissioner, weche mag tiyo kanyakla mano pod ywak mag jo county ka achiel kod ndiko e tich apisas mag IBC madhi tayo yiero kuonde chung' od bura mopogore opogore tiegruok gichako karang'o nitie jogo moseyudo mana SMS iwacho ni ote machuok oseore mana jok moko ni biuru mondo wadadho iwacho ni interviews makagi kasa ne timore ojende mano apply tije makamago osechopo kata mag ni mondo otimnegi iwacho ni mondo dadho gi interviews makamago mondo tim ikruok chalo nade kotenre gi mago kapok owinjo pach jo Kisumu gimano bende mane dawacho kane pok odhi ywe. Missing isago awachi to kendo benda winjo ka ng'ato openjo from Migori ni Kim's Kids gi dongo nego gibed ni gibedo clean koso data moko mane oket chon ka nitie mano be awuoye matin kamano ikono bende mano wacho ni
luok mano luoko gigo notimre nade jomoko pod nigi kiawa ni jogo mano osewewa mano osewito ngimagi pod nitiere kits ma udhi tiyogo e yiero maduong'. Kamano aparo ni penjogo penjo monego deal go moko mag employment mag our polling staff taparo ni jowa ma are in charge of the counties to deal go to ma jopiny dwa winjogi madongogi wawachnegi mondo walos obed maler. Wachak gi cleaning of Kim's kits. Sani wan gi Kim's kits mathoth. Sani ne wang'iewo 14,100 ma pok otiyo mar kata ne wan gi 50,000 ka iluoko Kim's kit magi jolony moa kuom political parties. Kato gima machielo mwatimo ni register ma wan go moting'o ji 22,120,800 gi wiecha ing'ade matin tikete ka primary school miaecha mano nanga primary school nanga to nanga no jo duto mano jok madhi gocho e station mana mar nanga North Central station kori ng'ado matin tikete Kim's kit ni en mana mar nanga kende kato 1 week kapok ochak yiero to wakao list mag jok mantie nanga kanyo e station achiel makanyo no tikete korot un wegi un mubiro gocho ka koro ji ong'eyo an nyinga ni e station an nyinga ni e station an nyinga ni e station iwinjo mano kamano mondo ji ong'e ni gini joge time maler. Mar ariyo wach mar jok ma ni register to ne oseweyowa jogo thoth ok gitin nikech igolo wan watiyo mana gi jok ma the registrar of deaths omiyo wa ni magi ema wase register koro mae ma wamiyou koro ng'igi uru mondo ugolgi. Ma pod nyalo bedo ni nitiere jogo mane owewa to ne nyingegi pod onge e registrar no. Githo kendo wang'eyo gi. Ma pod nitiere kacha. Gin chiegni 1,000 kata 800. Be nitiere thuolo mag jok ma kamago, nonro ma kamago jok moko keto ni jok ma kamago goyo ombulu to ok goyo ombulu nikech mano e kiawa ma jok moko nitiere. Mano ema biro timore ka wan gi physical register. To ka wan nikech physical register en idhi mana gi kipande to donge one of my colleagues min gi notho about 4 years ago wuon gi bende notho kia 2 years ago nying gi pod ni e register poko golgi nikech ne the family poko odhi o report kata mana their deaths so their deaths onge kanyo koro ng'ato nyalo kawo register mar ng'at makamano to ka en physical to yot mondo ikiew ni aseyudore namba mar ng'ane osegocho to ka en digital to nyaka ibi gi fingers gi ng'at mosetho ok ane ka nyalo bedo ni dwa riwre kodwa e yiero ni mondo bi gi fingers gi digital ema biro golo ji chiegni 800 gieni mondo kik gochi winjo nikech ng'ato en nyaka ng'i biometrics mare kamano omiyo mano ji biro tho kata mana chieng' migo ombulu kata 1 week before ombulu to ok nyal golgi pod nyingegi ni kanyo omiyo mae ni msema kweli mar digital kingima kendo nyalo wuotho gi fingers gi kinyalo goyo ombulu kamano mane gima wawacho machielo wawacho transparency ji wacho ni to transparency ni kanye mano be penjo ma oganda osebedo kanyo ka chwalo e mbui maro mar Facebook wantiere live Daki Nyarmodi wacho ni gima odwaro ng'eyo en weche mag bedo uyanga transparency ni en mane gik mage ma ipando bas we mondo kora wach mano maler kiwache maler jo Kisumu bende rito wa we wache mana mapiyo kamano ini donjo e station
kendi go oyud ni lweti kiketo kama to nyingi wuok timi ombulu tidhi goyo to Kimskit ndiko ng'ani osegocho koduogo kendo to Kimskit ni biro ywak ni ichaki gocho kendo kata idhi tigocho tiwuok idhi to Kimskit ndiko namba 1 namba 10 namba 38 namba 200 gi wiye mosegocho ka Kimskit wang'ede ng'ata kati dhi mbele ka Kimskit ni oywak ni iduogo ng'ata bila notimo nade polis osemana maki kendo dhi kodi nikech wadwaro adieri e wachni bas we wawach ni osetiek gocho ji osegocho te koro wadwaro ni political party ka political party obed gi agents gi mondo ng'i gima gikwongo ng'iyo jok manogocho ka dong ne uneno ni gin jogweng' kae ni ji ong'eyogi agents gi bende ong'eyogi gisego kura ma Kimskit wacho en 430 donge ballot paper wang'ni wagoyo ka un ji 430 to mane mwagoyo 430 ok wago extra nikech jomoko ne wacho ni koro modongo koro goura goya 430 to nikech wang'eyo ni 100% turnout onge nitie extras mabiro bedo koro ng'iyo machine wacho ni 430 ogocho jok mane gine kan the ballot paper wacho ni ji 430 ogocho bas kati kwan ombulu mokwan gini Cleo mano is the final result iwinjo the High Court no wacho nwa what is the result en ma ok ondiki a physical paper ma ji oyierego ni mae ni e ombulu mowuok e station nikech station ka station bedo gi a maximum of 700 to ji 430 kende emogocho okwan gi kendo oyud ni presidential candidate ni oyudo ma oyudo ma giromo nade tindike kanyo to agents goyo say kato bedo announced mano is the final result wan koro gima warito Bomas ka and the physical paper mane ji osanie cha to no yudo ka sama ne wa announce the result wadwaro mondo wa invite kata the media okaw picha mar gini nikech wan bende wasekawe kwasekawe to waore resource transmission they to the national tallying center and constituency tallying center kimako parono gi kanyo mana ka wadhi nyime mapiyo recho en gi wach moro ma ida medo kapok jo Kisumu ikona ni nyalo wuok kata kama gintie kata gilal Kibaji mosebedo ka goji Clio kawuoyo gi commissioner and during this transmission process iwinjo ni wacho ni the whole thing is a bit digital, it's a combination of both koro ka karatas ni osegeti ma gikao tas gikelo Bomas to eyo kae between Kisumu kata gi Nairobi ka gik moko nyalo timo nyalo chochre an gi penja achiel penjane ging'e nade ni signatures ma ni oktas cha as part that polling station give verify nade Bomas kae ni ng'amo sign cha ng'amo nego bed notima o sign nikech chopo ni gimo bedo announce kucho kochopo Bomas ten gimo pogre nango nikech karatas to gin go to en karatas mopogre gimo timore nade bas gino nyalore ne osetimre dano winyo kendo nyalo kaka Rachel wacho no gigo timore to wan wang'ni ok watim the text watimo the image koro kwa goyo picha to picha nieni mar Clay opogore gi mar Rachel to kwa dhi Bomas that is the first thing wakwongo verify mano ochopo cha to gimobiro ni
gichalre koso gipogore. Kopogore to wan wabiro mana deal gi manual, the result. Mana is the result. Kendo gigi nitiere kaka odonjo to magi biro bang'e to wa verify nikech macha no sechopo mokwongo. That is the transparency ma wang'iyo kendo wakwayo niya ni ng'ato ka ng'ato. Kendo by the way, this station nigi ji ariyo kariyo a station ka station the whole of Kenya. Kendo gibiro kao result at the station. Nitiere jopuonj ariyo, all of them are teachers. Ma biro ng'iyo mae your station, the Citizen. All over Kenya. Kendo wa encourage gi ni mondo gikao all those results from the station. Result at the station is final. Gikao kato gitali te. Wan bende wakao to watali te. Mondo wang'iyane ere kama pogruok nitiere. Mae kaka gini dhi wang'ni. Kendo wadwa ng'iyo ni ng'at makwalo okwala ni en ng'at ma wang'e tek kabisa to wanene. Kinde ma unene kanyo en mana gimoro ma dhi gero ni idhi range ni itiyo gi register mane. Kinde mag rango okono kanyo lony manyasani mano mar electronic gi mar manual ni. Mane mano bed ni wabedo go. Ka watieko twako kinyi ma kawuono commissioner ankonwa ni yo en mane ma oganda chomo. Gin gi wachanade kaka duol matayo yiero pacho kamano mar IBC. Jo Kisumo nigi pachgi. Millicent Adhiambo ni Kisumo. Kendo paro mag oganda ma Kisumo wada winjo twak mantiere county ma Kisumo. Ka wachoko mana paro kotenore ko twak mar okinyi ma kawuono, mano Millicent Adhiambo kantiere county ma Kisumo. Ero kamana nyakle ofasa achiel kachiel kwa wuok e county ma Kisumu kuma bende an kod jopiny kaendi kwadwa twak e weche motenore kod twak marwa ma bende nitiere e studio wa kanyo seche wa mag mbako romo kotenore kod ikruok makare mar duol mar keyo kod yiero mapacho kaendi mano IEBC kuma bende wayudo ni nitiere otese ma bende ne oland kod jakom mar duol mar keyo kod yiero mapacho ka IEBC mano Wafula Chebukati ka wacho nitiere otese kata moko kuom otese magoyo ombulu ma osemolo pacho kaendi. Kotenore gi mago wayudo ni bende odiochieng' manyoro ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Amolo Odinga nobwogo mar biro weyo ma ok ochopo e yiero mabiro tarik 9 dwe mar 8 ka wacho ni ka ok oket chenro makare mar ndikruok ne oganda mabiro luto ombulu to obwogo weyo ma ok ochopo e yiero makamano kaluwore ni nitiere chenro ma olieko nitiere chenro mag kwalo ombulu ma osechan pacho kaendi. Ka kumachielo bende wayudo ni Wetangula bende ne itudo kod weche mag mibadhi ka iwacho ni ne oromo kod oganda moko ma bende wuok e pinje wagunda kocha ka ochano godo weche mag kuo mag ombulu chop yiero mabiro dwe manyien. Kaka wang'e ni sani wadong' mana gi ndalo 31 kende to oganda dhi e yiero ma bende giserito gi sironyo mano yiero maduong' mabiro tarik 9 dwe mar 8. Machiegni koro Magajwang' mondo mi wayude pach jopiny ma bende wuok Kisumu kaendi mondo ginyiswa ni gin pach gichalo ndare kotenore kod weche mage be giparo ni IEBC oseikore yo makare to wach Raila Odinga bwogo ma ok ochopo e yiero ko wacho ni nitiere kuomo pange ka okeket chenro mar ndikruok makare bro chalo nade kod wach Wetangula machiegni ahinya. Abro chako kodi ang' chakna gi nyingi kasto inyisa nini paro nade kuom weche go duto king'iyo kamera kacha. Yes, an nyinga Bruce Bongo. To gima adwa wacho kawuono en ni yiero madwa timre higa ni en yiero madwaro ikruok makare. IEBC koseng'e ni gin custodians mar elections mwadhieni nyaka koro giket chenro motwere matek maonge kuo mar kwalo kura. Gik ma moluor Raila Amolo Odinga Prime Minister osewacho kano wacho gi kata mana kano tero tesene ka IEBC gin gik madier to Chebukati gi IEBC in combined pot gidagi mar mondo gi address weche gieki. Sani endi itimo printing mar ballot papers. Gima wapenjo ni en haraka manadi mochuno ni gigi nyaka tim gi to penjo to pod nitie. Tinga wonya lego ko wacho ni nitie gimoro marach ang'o mamone to sa pod wadong' gi ndalo 33 weche pod inyalo losi. Ang'o machande garakani koso nitiere ng'at mosedhi mogwenyo tiende. Emomiyo wan kawuono wawacho ni printing of ballot papers kata mana mosebiro kawuono gieki these are null and void and we are going to court nikech gigi e kiloso gi e piny mar Greece
2017 waneno ka Algurai ne ntiere lwedo ma koro wawinjo sani bila nying mag Wetangula gini nobedo mentioned. Sani endi okwane mudho wala e ot mar mondo mi wachak wariti to wasewinjo wach ni Wetangula obedo involved gi weche mag printing mar ballot papers e piny mar Greece. Greece en piny modhier mogik e pinje jasungu kuchochonde. Ok nyal bet ni wan gi ywak to tese wa ilose cyber mar Greece jo piny betong wayie mano. En gima wadagi to wan e tok Raila Amolo Odinga ni weche gi kinyaka los te mokwongo. Tibiro losgi koda Chebukati odagi kod oyie. To koneno ka tek ahinya to we ok ochuno ni nyaka en mondo mi odhir yiero ni endi. Ok ochuno. Ero kama na inyang na kaw pach jal machielo mondo isani to oparango machiegni ahinya keng'iyo kamera. Ero kamano an nyinga luongo no Chanko Manda. An e CBD kaeri. An gima ng'eyo ni yiero nyaka dhi adhiya kaka idware. Yiero nyaka dhi adhiya kaka baba dwaro, ok kaka ng'ato dwaro. Nikech baba mong'eyo ni nitie makosa ka, waseneno makosa mowachogo timorega kamano. Omiyo Chebukati oti kodwa kong'e ni otiyo gi jo-Kenya masani riek. Wadwaro ni mondo los gigo eko kaka to jo-Kenya osewacho ni dwaro. Koro gi ndalo 31 modongi be uneno ka IBC osetimo ikruok makare ne luto ombulu mabiro. Pok waneno nikech gigi mowacho te opogore kod yiero monego bed ni yiero. Chebukati onyiswa yo maler midwa dhi yiergo mondo wang'e ni iyiere e yo mane. To gini ok nyal bedo ni en mana electronic kende. Gini nyaka bed ni nyaka wabed gi buk manyiso ni koni chal gi macha. Mane gima do wacho. Ero kamano machiegni mondo mimbi miya pachi kotonore kod weche ma wan godo e mesa wagi. An gi nyinga iluonga Robinson Owicho Ngaro. Korka pacha kaka chiwo wachni. Otangula mondo wach ne jo Kenya gimong'eyo nikech gini ne wachako luwo dwe mar achiel last year nyaka koro nochopo kama koro wagole wach ma Raila ogole wachni. Raila pok nogolo wach maonge evidence. Raila golo wach manigi evidence makata kipenje kata kidhi kode court to ng'isi ni gini en kama nikech Raila noseyudo ka Mudaba Weta osedhi modhi otudore gi Chebukati ma iwacho ni Chebukati osebedo kadhi Karen od Weta pile. Chebukati onogono nong'isowa nobiro dhi keto yiero ma free and fair. Yiero ma free and fair no kane yiero okethi Chebukati pok oyawonwa sava nyaka sani. Omiyo Chebukati kawa kwa jo Kenya ni mondo sirkal mar Kenya oritnwa kura maber kabisa. Mr. Matiani mana kamano nyakora moge jwang' weche thoth Kisumu kendo kwarango mana saa wadadhi mana nyime ka koro sani irango ni yiero dhi timore yo machalo nade. Wagone Millicent Adhiambo erokamano ahinya kuom report ma kamano. Ang' waduogo kuom jo Kisumu mondo miwa pachu e weche manyien ma wakelnu kanyo migago kagi kacha ng'ichwelo kod mano mar oyimore odiochieng' ma kawuono. Ka wadhi e kaunti ma Kisumu kanyo pod wantiere kod Green Odera waketi oko aming'a miwane wach mari machalo ni dhi bedo maugik ka wuok e kaunti ma Kisumu kotene kod ikruok gi duto. Gik mage ma ineno ni nyalo bedo koda ng'ikruok kata kwarango ni wachomo yiero maduong'. Gik mage ma iparo ni nyalo miyo yiero chope doho ikruok masane itimo. Wacho ni mano ng'ur manyalo wuok bang' yiero madhi timore dwe mar 8. Green. Erokamano Cleophas. Mokwongo kapok aduoko penjoni adwaro mana medo e wach moro mane madam ma wan go e station no owacho. Kaka ne wachako conversation ni kwago mbaka ne wawacho ni sheria o contemplate situation ma the manual register ma manual ni en a complementary system. A complementary ni osiro the electronic register. Seche mar electronic register nyalo fail to manual register come in place. To uneno ka commission omiwa tieng' didek ma electronic register nyalo fail e mwatieg manual register. So that gima jowinjo wa nyaka ng'e
to mae gimobedo supported kisheria en ni manual register en a complementary system. Obet kanyo siro kantiere ng'at moro ma cannot be identified electronically to wadhi e fallback ma en manual register ibro tigo mondo identify mondo omiye nafas mar voting. Gima adwaro to mae en ywak ma asewinjo ka josiasa mang'eny temo dhiro, to adwaro ni josiasa wabe obed gadier seche ma giwuoyo gi jopiny, nikech gik ma giwachogo kowinjo kata weche miwacho koa Migori kod miwacho koa Kisumu gi wafwenyo ni josiasa wan gi a lot of persuasion kuom jopiny, kendo iwinjo ka jopiny nuoyo mana gik ma josiasa wacho. Koro seche ma wawuoye wach manual register gi electronic register, nyaka mi jowinjo wang'en manual register ni en a complementary system. To sheria oko pango gimoro ila mane madam wacho non ati oket manual register piny, ikungo ibedo identified gi manual register ekidhi, and then in the evening koselor kura to wabedo gi two register mwanyalo compare go. Nyaka wang'en manual register no yienwa ni wanyalo tiyo kode, to wanyalo tiyo kode mana as a complementary system. Gima jatelo wacho en ni jo siasa gi party ma participate election nyaka bed gi their own verification mechanism, nikech kaka jo IEBC osewacho ni gidhi golo register. Of course timeline ma gidhi golo go register ni ka gitero polling station betin kendo ok lu timelines momigi through their rules and regulations mar 7 days cha. But ka register no se wuok oko ma jin kode, to parties gi jo siasa machung kaka independent jo achung kenda go nyalo create their own verification mechanism maggi mondo kik gi insist na IEBC otim gimoko yien gi timo kisheria. Mano mokwongo. Mar ariyo kwadok e penjo mipenja mogik na ang'ono indications mage ma wan go ma waneno ni nyalo bedo ama nyalo duokowa e court ila mane wan go 2017 kose yal kura. Gima nyalo kwayo duol mar IEBC kod commissioner mar IEBC ma wan go panel kawuono ne winjuru gima jopiny wacho to wawinjuru gima josiasa wacho mondo wabed gi duoko manyalo golo luora ma ng'ato nyalo bedo go. Seche ma ng'ato ma has a control ama jasiasa man gi jolup ne mang'eny oko wacho gimoro, kik obed automatic ni wawito weche go e yo ma ok chiw explanation e yo makare ma jopiny nyalo winjo, nikech complaints gi ema bro bedo a build up to one cases manyalo dhi Supreme Court of Kenya. To neno ka ndalo cha e higa ma 2017 Supreme Court nowito presidential election oko mana eyo matin gik mane obedo raised to noko bedo address. Commission osebedo katimo maber, lakini nyaka gi med yudo yo mar addressing complaints kod issues ma jopiny wacho kendo ma jo siasa ma participate in that election be wacho. Kamano Cleophas. Erokamano ahinya Grino Dera kuom yudo thuolo mar twak kod Ramogi TV okinyi ma kawuono, kendo koro da yudo mana paro mogik ka wayudo jip mopogore opogore kowuok kuom Rachel Molo kaachiel kod Commissioner Justus Nyang'aya ma wantiere go. Rachel, inyalo bedo gi weche mamoko ma bende iwinjo koa e kaunti ma Kisumu mikwanyo kanyo achiel ariyo adek moko med gi wach timo gi ka sani walose wi ikruok mar IEBC gi ikruok mag oganda ka wachomo yiero maduong'. Erokamano Cleo. Ywak jopiny ahinya en ni mondo gibed gi confidence at the process madhi timre sani ni, or the exercise itself. Omiyo kwayo mara maduong' en to duol mar IEBC mondo gibed gima kisungu wacho ni very impartial. Kigi kaw sides ma mondo jopiny one ni nitie pogruok kate duol mar IEBC. Maka chairman wacho gimoro tiwinjo ka ng'ur moro bebetie ni pachwa otimre nadi opogre. Mano miyo jopiny bet maonge gadiera results kata mabobetie. Nikech ginyalo neno ni joma kama are for this other candidate, joma kama gin jo candidate machielo.
To bende en kwayo mara okilo wuoyo kawacho ni okwedo wach mawacho. Tadwa kwaye ni IBC osenyisowa maber ni kata wabed mana gi separate tallying center kata in ng'amo chung' kende kata in as a party. To mago gin gik ma ok gidhi tiyo godo kaka commission. Nyaka wabed gadiera e results ma gidhi timo ang'o gidhi miyowa. Koro kwayo mara kodgi ni let them try as much as possible mondo gine ni this exercise is very credible, this exercise is very fair and it is very transparent. Mondo jopiny oyie gi duoko manitiere. Maka giwacho ni each and every polling station kanye ma gidhi declare results. To gine ni results mobedo declared e polling station no. Mane result mobedo conveyed kanye e bomas of Kenya. Onge pogruok moro ni anotas ni endi kata ng'ama tere cha bende osego picha ne moro moritrego ni yes mae mwa sign ka to ema chopo kucho nikech ene mo transmit opogre gi gimo tim nadi ogo picha. Koro akia ni mikakati mage magiseketo manyiso ni picha mogo kae gi ng'amo nego bed ni tero negi cha e picha motim nadi machopo nikech picha tanyalo oro mago kata chon. Yes. Mane wach mari mogik. To mara mogik en akwayo oganda waduto mondo wawuog oko. Karombwa duto mondo watim ang'o wago ombulu ne migosi Raila Amolo Odinga. Nikech onge telo mabobiro kokwa wuok oko waduto mondo wago ombulu. Omiyo waket pogruok ma wan godo mag ni an gi kata nosiemnwa ng'ato kata gima kamano timre. To wadhi kacha mondo wago ombulu ne ng'ama wahero to moloyo migosi Raila Amolo Odinga. Erokamano ahinya. Commissioner ka watieko wach mari mogik kotenore kod weche duto mabende wasewinjo nindo nyakonchiel. Bende nitiere pogruok koro ma jok moko wacho ni commission kacha nitie jogo masiro lwedo Raila Odinga, nitie jogo masiro lwedo William Ruto, ma jogo mantiere kod Wajakoya, jogo mantiere kod David Waiga Mwaure. Mano bende nyalo miyo waler kanyo mana kitieko okinyi makawuono. Erokamano Claire. Adwa nyiso ni wan bende wan mana dhano. Wanyalo bedo gi preference magwa to chik okoyienwa ni sama watiyo to wabed konchiel. Idwaro ni mondo watim gik moko koluwore gi chik mag piny kendo ng'iye ni gini ni en adieri kendo udwa time e yo madieri. Emomiyo ineno kaka a commission wasenono kendo wawacho niya wan chik onyisowa mana ng'isi ja kendo Green Odera bende winjo kowacho okil ni chik onyisowa ni mondo wati gi digital register. Adwa mondo awache maler kamano. Digital register. The complementary mechanism is the ID number cha miketo to golo face mari nikech face mari no ema ng'ato nyalo bedo gadieri ni ng'at man gi kipande ni mae nie en kendo ng'at mane magocho ni mae ng'at moyiene gocho e gine e station. Mano is the complementary mechanism mane the appeal court omiyowa. Maradek any change of the KIMS kit. Each KIMS kit obedo loaded with the number of voters in that polling station. Kato KIMS kit ni omi serial number. Ni enema ko oro result ni to wacho ni an e KIMS kit more result ni mo e primary school chelo ng'ana ngocha nanga kendo waneno the serial number mar nanga gi mar machine no. Maradek any picha mane wagoyo of that statutory form mobedo signed cha en mana mar nanga primary polling station. Serial number ne mano onge ng'ato kendo manyalo bedo gi that serial number at all. Enemy ikete kanyo. Omiyo akwayo ni jowa duto ong'e ni sani kwalo kura ok yot. It's never been.
nikech kura gieni nigi securities mathoth moro ka moro nyaka serial forms ni. Serial form ni koa nanga ma RO chopo kode Bomas kae. Gima wakwongo wang'iyo kode en UV light. Wan gi UV light. Mang'iye. Mae nie form mano ananga koso mar nanga cha ng'ato oseyiecho mo oloso machalo gi mai. UV light identifier nitiere ariyo. Kato nitiere gi other 6 securities. A form kende to gine bende nitiere gi 8 securities. Omiyo serial number is very important to identify ni onge gimoro amora manyalo kamoro machielo. Mogik ada wacho ni ya guthurwa kwalo kura ok yot. Akwayo ni kwanuru mana kura e station kachacha tema bedo announce tindeko tikele form machalo kamae moketie a serial number mana mar that gine. Keturu maino maru eng'iyo ni station ka station okwane kendo results moa e those stations usebedo go kendo mano ema ung'i kochopo Bomas kae ni to nanga bende ne mare odonjo to mare mane odonjo wane wang'iyo chieng' mane obedo announce en kamae. Is that the one that we have? Jopiny biro bedo kodwa gadieri ni utimo tich maber kendo wageno ni may the best candidate win. Erokamano ahinya Commissioner Nyang'aya kachiel kod Rachel Molo kod Green Odera mane nitiere county ma Kisumu. Wagono erokamano ahinya. Commissioner wadhi loso chenro machielo mondo bi abia ka Ramogi TV to waket mana ballot boxes kaka magintiere kacha. Jopiny mantiere Ramogi TV ka otang'ane kaka inyalo go ombulu. Igoe nade? Kokidwa candidate A igoe X koso igoe tick. Kokidwa ng'ani tidwa ng'ani igoe tick tigo ng'ani X koso time nade. Mago duto wabo loso chenro. Losnwa chenro moro korka koro e duol mar IBC mondo abi wapuonjo oganda kako onego bed ni goyo ombulu mondo ombulu ka ombulu oyud kwan. Okwane kendo ombulu no dhano yud duol mar wuoyo. Nyakwara Ramogi jang ne wapenji penjo. Ok odaweyo moko waduoko penjo mani ketonwa kata ote mani oronwa okinyi makawuono ka watieko to akwaye mbako romo kae. Penjo mano waketo ni mbui kacha be IBC oikore ne yiero. Rolex oduor ni kanyo, mano Rolex odhiambo. Wacho ni mana kaka pile to sani kata ka wanyalo mana neno e wang' jowi kanyo gigo ma usebedo ka uoronwa ote magu ka otenore kod ote kata penjo mane waketo ni mbui kanyo ka wanyalo mana yudogi. Okinyi makawuono nitiere penjo mane waketo ni kanyo ka wadwaro mana rango gi. Rolex odhiambo wacho kanyo ni kaka pile an Mombasa sani yiero to onge. Wacho ni en mana ni asiema gi luth kendo wachomo kamarach kaka oganda. Mano e penjo maduong' waketo kanyo nene wang' jowi kanyo be nigi geno gi IBC kaka gibiro tayo yiero maduong' e yo makare. Machielo bende wanyalo neno duoko man kanyo. Elisha Road wacho ni jo-Kenya nosewito geno magi kuom IBC kaluwore kod past election experience. Sani wan kod geno ka walemo ni kwe kende e diere gi mag yiero gi keyo. Wacho ni mae kijana mdogo mwalimu kata mano wacho ni kata engineer Peter Oyier wacho kanyo ni ana onge gi adiera nikech en ng'ama osebedo ka timo gik moko e yo ma ok nyisa adiera kata matin. Commissioner osekonowa ka ikruok margi chalo nade. Opong George sida ok en IBC. Sida en police force mitiyogo kikwalo ombulu e county kod constituency level. Mago bende gik moko mapod wada puonjore odiochienge 30 modong' ka wachomo yiero. Machielo Kapiso Ngalo wacho ni ok apar nikech nawinjo ni nitiere jok ma IBC osechungo e tich nikech yore mag achach mag daro nyinge jogo ombulu. Mano bende ni gimoro mane utimo ma oganda no kanyo. Bonventure Otieno walemo ni kwe kende gi kwayo oganda te ni mondo giyie gi duoko. We can't trust IBC anymore. Kamane kako wacho to kata kamano Nyakwara Ramogi jwang' mago mana pacho oganda wan kae mondo mi wameda jiwo ni gigi duto nyalore. Mana kochopo kinde mag yiero wago ombulu e yo moro makare. Nyinga Cleophas Oluoch pod chenro dhi nyime. Mbako romo koro da miyo weche manyien matimore e kor gwenge mantiere piny Kenya mago matimore pinje maoko mane Ramogi TV. Nabedo gi welo kinyi makawuono agoni erokamano kuom bedo koda are mano chak sadek
nyaka sani. Oriti masani, Sharon Ong'ao duogo kod weche manyien e mbako romo. Ka idwaro yiero ngwacho, many ngwacho motegno kendo mochwiny. Kik ibed gi rangi maricho kendo kik iyier ngwacho mosebarore. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. We are not here to take people's husbands. We are just here to make you guys comfortable, good, happy. If you don't want your husband to come here, wash his feet when he comes home, give him a massage when he comes home, and look pretty. Otherwise, he'll come here and we'll serve him, we'll pamper him, we'll groom him up. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. E higni malawo 10, be jopiny oseneno olemb sirkan kor gweng'. Tie promises moko manomiyo mine kaka pi. Nikikawo bel kabroka tijuogo kanyo chuth. Miya. Ratilo yiengore kor ng'a, kaka pile ochwakore. Erokamano. Kendo ufuno weche motenore gi ngima oganda. Pesa ni ka ok nyal romo, tiyudo ka financial year ogike diere, kitimo supplementary, to pesa no ikete ang'owa, ikete project machiel. Magi duto, wakolo matut Jumapil tarik 10 e chenro mar Ratile gweng'. Achiel kachiel kowuok e boma ma Siaya kod jafwambo marwa kendo jata chenro Victor Otieno Juma. Kochakore sa 1 odhiambo, mane Ramogi TV kod Ramogi Radio. Kik bai. En kinde mar chamo ngolo mar rumba. Tarik 9 dwe mar 7 higani, kar budho Mna Carnival Restaurant Nairobi, kama jangolo mar homa mar rumba, Mbili Abel, biro muocho thum live, kagikonyre gi band mare manyien mar The Viber Band. E nyasi mar tamasha la The African Night Concert, ma ibiro tele gi The Blackest Man Obachi Machoka e kir jorumba mamoko. Yu tiket mari e M-Ticket mondo ikri chamo ngolo mar rumba mokwe, ma ibiro wer gi nyadendi Mbili Abel. Ne mathoth, yowatol en mar 07 2 2 8 6 7 3 8. The Africa Concert, okel gi Radio Citizen.